min Uhuru Kenyatta na mangina bende jahawi jaode ne president for 15 years kayan first lady state house sani ndi NMN president igini apar 25 years presidency nitire di erodi donge mama majahawi. She says Uhuru had no other choice than to ditch Ruto due to things DP had done. Sani koro min Uhuru Kenyatta be koro donjire wachini Uhuru Kenyatta nyaka newe nikech Ruto nobedo ni ngano endo makoro gele sama intie kod jodongo tibet gi jodongo mosto jodongo punjie ko ne bed ni ibet when one out in public he or she should not insult others but listen how those people are hurling insults. Manegi makora chini mama ngena hinya kaka jogo yanyo uwode kendo president mar Kenya. Obado trial, police taken to task for bungling evidence. Wachima Obado gi Sharon chande sani kendo koro chaku dugu kendo en bura makoro dhi nyime achiel kachiel. Ruto Raila running mate hopefuls keep their options open. Maneler mantire kanyendo jamado mundu mebet running mates mage kuma Ruto kod Raila oketo mage fomo bende gina kwana gi machiegni ahinya. Jubilee to support ODM in Mombasa governor contest. Mane wachmantire Jubilee will back ODM candidates for the Mombasa governor seat as parties under Azimio forge a united front against United Democratic Alliance. Mawach mabera hinya Jubilee koro gionge candidate manendo Mombasa koro nigi buru chung kod manendo ma en ngama chung kod ODM. State agencies clash over Linturi case vajosomo kod jondiko ni kaendeno kantinga muliko ni Gordon Brown mapare prime minister machon maindi mar pinendo mar UK for Russia's invasion of Ukraine. Prosecution of Putin starts now. Mane wachmantire wachmani koro Putin nyaka koro biterne doho mar mondo mi odonjene abenda yegi wachma kamano wachman ngato bukara to monjo jowadgi to kelo tulo kenegi maber. Gabriel Selassie, Africa will win big should Kenya host World Championships. Mane wachmantire achiel kachiel maendi hale Gabriel Selassie mane njang wech mara huma enya wachetanika koro Kenya okawo tukego iko mag Africa Championships World Championships to koro malubedo ni koro enigi maber ahinya ne piny Kenya. Zlatan Ibrahimovic said yesterday that Sweden fans should not expect too much of him in the World Cup playoffs and that he was panicking at the prospect of retiring. The 40-year-old striker suspended for the World Cup playoffs of semi-final against Czech Republic tomorrow, but if Sweden win, could make his return against Poland in a match for a place in the finals in Qatar. Ibrani tekanya wacho ni podoro tugo ne pinyne mar Sweden kata kamano samoro okonyal bedo ni en gima ber ahinya kiket geno mang'eny ahinya kuome. Ruto strategy to avert UDA fallout. Sani koro Ruto temo mondo mikoro joma dwa dar e UDA mondo mikoro oketgi kanyakla achiel. Mane gima Ruto temo timo kanyendo mar mondo mikoro jogo tema ntiere UDA kikere. Koro gima timo kaendi he first built consensus in Nyeri, where the leadership agreed on a lineup of aspirants. Yesterday in Narok, consensus carried the day again as Deputy President seeks to cement his political base ahead of the elections. Enamana uche magasiasa kagi kacha. Raila heads to Rift Valley after UK trip. Raila koro brodhi egwenge kumago ho Maroka kachiel kama bende koro odhi chiwo manuendo ma en campaign mare. Officer paints picture of Sharon's murder scene during hearing. Sharon had a stab wound on her neck and her abdomen and was lying in a pool of blood. Her body was discovered in Owade within Homa Bay County by a herdsman. Mano koro sani bura machamane mara Sharon koro dhi nyime kendo koro iwinje achiel kachiel eneka mano endo mar Sharon. I was promised 10 million to pull out of Ruto ICC case witness. Itiere janeno moro masana wacho no chiwne mago iko madirom million apar. Paragana apar. Manendo wano miye mamondo mikoro owuog oko manendo mar buch Ruto chande. How Uhuru Ruto love for populist projects made and destroyed the economy. So maneka koro mago projects manitimo kod Uhuru gi Ruto sani koro oketho manendo mochumi kata loso. Kalure kake bosome mondo mi iwinji. Martha Karua gi Justin Muturi penyo to koro gerie kure. Magi weche mantiere kanyo endo. Neno kakoro kawadhi nyime. Magi koro gin weche mag counties gintiere kae ni Oboke nyete oting'o weche weko mag counties inyalo ng'iyo ni to en nang'o. Kawadhi nyime. Ngima tanga med kanyo kaka nene
wach malicha nyama na kabisa la ntiere godo ana kelni weche giki weche mag tuke mag tuke koro ang'iyo Oboke Mother Star wach mantiere kaendi Oboke Mother Star why giant Raila coalition major threat to ODM gemeza ni koro Azimio nyalo thiro kangego eko mag ODM. Azimio affiliate parties are riding on Odinga wave but will eventually cost his party many seats in Western, Nairobi, Kisii and Coast. Mane dier mantiere sani ndi koro Azimio nigi dudo buche mang'eny koro jogi te dwaro mondo mi ochungi nying Raila. Kendo gite dwaro mondo mi koro gise Raila chele kachele kata kamano ng'ato dwaro mondo mi otime e od bura mare moko en ODM. Koro maendi nyalo chacho ODM okang' mabor. Mano ler mantiere kanyo. Condoms take a center stage in murder trial of Governor Obado. Police failed to test semen in condom found at university student Sharon's murder scene, thus bungling the arrest of a killer. A court has heard. It emerged in court yesterday that police also failed to get fingerprints on the condom and stored exhibits in brown envelopes. Ane wachmantiere koro kaka nyalo tim onge exhibit mabera ahinya kata condom go kama noyude kama negi Sharon mage wachmantiere. Wach mara ila small parties ibro ng'eyo kanyo kaka sani koro gichal achiel kachiel mading'en to koro ere kama koro wach ni ndi orieyo. Ano kaendi ka weche nitie kae mang'eny, nitie parties mang'eny ahinya masani koro mako Raila ka. Tena ka Rose Nyamunga bende ondiko ODM unfazed by defections to small Azimio parties. Manegi makoro Nyamunga wacho ni okobadho gi kata ka ji dhie parties moko matindo go iko. Tadier manitiere ni sama yu wuok e party no obedo weekend. Onego ni ji donjo kono ni ji wuok. Manegi mantie kata kona nitie joma bende wuok joma bende donjo. Mane kaka siasa nitiere jomoko wuok jomoko donjo. Raila to storm Ruto's Rift Valley backyard in renewed vote hunt. Mane wach manitiere kanyo. Raila abrodhi e gwengego eko mag Rift Valley ayutie kondo e gwengego eko mag Western. DP Ruto accuses Raila of incitement over Mau Forest, says issue was in the past and as a new team should not cling to it for votes. Manegi maruto wacho Ruto ng'ama ber anyani gimana wach Mau to Ruto kanyendo to adiere manyaka wach samoro kata ko weche mag siasa en Ruto gi notio kode e yor nendo mar whipping up emotions to netime e yor nendo mane samoro ok ne ber kono miyo ji mang'eny no kagima kore sandogi to adiere mantiere ni Mau be nyaka ne res Mau mondo mi koro ganda kik bed koda kama nendo oro gi kethruok manendo mar Mau escapement. Science Kisumu Cooperation Agreement Kisumu Science Cooperation Agreement with Morocco. Kisumu koro timogirimiti kod piny ndoma Morocco. Kisumu government has signed a collaboration agreement with Morocco's Regional Council of Rabat Saleh Kenitra. The MOU was signed on Monday by Governor Anyang' Nyong'o and El Rashid El Abdi, the president of Rabat in Morocco. Mano e wache mantiere kanyo endo Kisumu koro timogirimiti kod Morocco. Equity's net profit almost doubles as DR Congo subsidiary pays off. The group's second largest subsidiary recorded a 14.9% return on average. Yani, ing'eyo ni Equity notimo mano hala ekinema COVID ni moyo 40 billion profit. 40 billion profit economy machala kaka sani koro chal nindi ji yuak gimara moro kutimre to banks gin giloko mana ohala to biyo domen ohala wach malicha hinya. Equity Group recorded 10% profit after tax, driving its earning to 40.1 billion for the year ended December 2021. Watch malicha hinya. Half of Tala customers borrow above 25,000 survey. Mane watch mantiere. Jogo mantie Tala mago eko mago wende gin apps mag Ola Omenda. Watch mantika india nani women sliding into Pastor Ng'ang'a's direct mail. Jogo ma the direct mail mar Ng'ang'a and watch malicha hinya. Controversial man of God Pastor Ng'ang'a says women are hitting him despite him being married. The 69-year-old man of God, if any Ng'ang'a 69 years, what? The 69-year-old man of God told Word is money is the reason most of them are camping in his DM. I get women sending me messages. They do not care about age. All they want is money, he said. Oh my God. Pastor Ng'ang'a pod nitie chiro bende wanawake lapo dhogi juri ne Pastor Ng'ang'a. Rojo ni jogi kiunge maber no kendo en gi jaode to jogi dwaro mana pesa to kata nyaka nyiri matindo to moko ne beni koro ne beni longo ni nyikwaye dware.
Singer Otile Brown has gifted himself shoes worth a piece of land in some unknown part of Kenya. Otile Brown purchased the Balenciaga croc boots worth 80,000 as he celebrated his 30th birthday. Otile Brown nyoje mag 80,000 ojo pe achiel kende. Ne celebrate birthday ne. Eche mag celebs, wane kaka ngima ma celebs gin. Opening cheng morogi chagi dog magi wagi. Citizens go 6 points better. Premier League leaders top Deloitte Money League for the first time. Mane watchman tire kanyo sani kwa Manchester City koro loso pesa mabera hinya. Manchester City have toppled the Deloitte Football Money League for the first time as the world's highest revenue generating club in 2020 affected by COVID-19. Previous leaders Barcelona dropped to 4th in the 25th edition of the table. City is doing well in terms of business. Manuel Wachimakare awasha ni monda tik mapio pio weche mite Oboke gi tabutiko gi kanyo mar mondo mi awei we mondo mi ocha kwaro mkende mesa mar weche manyien kawuono kana kelo ni gi achiel kachiel nyinga en Okelo.